abiro mi example kata gi Moi Wuod Odongo sama ne Moi wuok tuo to nokwayo kata jo Kenya noyiere kata nyathine achiel kende ne ogiyiero to Moi ne ji ohera cross jokani gi ineno ka gini ne chando sani ma nyadendi Martha ema koro nochako twenyo gi Baba Got ker ne ok nyal terowa jatend piny owacho ne ok nyal terowa nikech kata en jogi go ok winj wachni ginene ka ng'ama to Homa Bay to ka ok ariambo en to mare actually onego bed ni kata ka jo ODM go campaign to gigo minus the current governor ok ni awache yo marach mano tiende ni governor witi obed mabor ahinya gi ng'ama dhi donjo onego bed ni en obedo mabor kabisa kata gi campaign mar ODM e Homa Bay County nikech sa muwuoyo to golo kuch ODM gimomiyo awacho kamano chal kama kaluwore gi tich ma otiyore Homa Bay ok wanyal wacho ni governor wete kadipono ni en ok ni ok onya bedo no onge ng'ato en jatelo Nyasaye nomiye kende motatamne but an gadier ni the best ma wete nyalo mi sani county ma Homa Bay is not more than 2%. Mano kwan marombulu ma monyalo mi kata be mane ane mamako lweta tang'eyo ni gimonyalo miya maduong' en mana tamala ariyo kende. Samuel Oweda, aduoki